Kawachako ni riwruog lakteche mapacho ka KMPDU oluongo ng'anyo mar lakteche ma jopuonjre duto mapacho ka chakre odiochieng' ma kawuono. Ka olose boma Nairobi kinde chiwo ote ma kamano, jagoro maduong' mar riwruog KMPDU Dabjatela wacho ni gikawo okang' ma kamano bang' sirikal tamore kete tim winjruok mane giketo kendo mano miyo gichungo ng'anyo margi. Bende wacho ni tarik 30 dwe ni gibiro timo romo magala moro moting'o lakteche duto e pacho ka kendo gibiro chiwo milome mar ng'anyo margi maduong'. Wan kaka lakteche wan gi lit mang'eny nimar nyoro nolalo daktari mar intern mosetiyo kuom dweche 4 hospital mar Thika level 5 mapok ochulo kata mshahara. To ma biro bang' dwe achiel dweche 2 ka nwalalo daktari Desire be Kiambu County embe kanodere. Koro sani wan gi dakteche 2 mag interns mosedere dweche 4 gi e wach mar chudo. To iye kanyo be dakteche moko 5 mag interns notemo kawo ngimagi ni ka interns gi omedo dhi e tich ka gionge pesa moro amora michulogi to wadhi bedo gi midhiero mang'eny nikech thothgi wadhi bedo ka ji mang'eny lalo ngimagi. Koro kawuono wacho ni jopuonjre interns te e Kenya mangima hospitende te odhi ot. Pesa mano agri ni mondo gichul bari gina biro goyi mana gin go pok gichulo. Pesa mano gikete msach dakteche pok giketo. Wach mar thieth pok ging'iyo. Wach mar interns pok ging'iyo ka nowinjore. Koro wacho ni ok wanyal medo rito ka ji medo lose ngimagi to sirikal oketo miriambo mbele.